mawang' chieng' eka chung bura ma Karachuonyo okone sirikal mondo gavana mathoth e gwengego e kinde ma koth mapek. Gino manomiyo sirikal chako chenro mar manyo riekni mosiko matieko midhierono mondo kel fuong'ruok ne jopiny. Gedo mar ohingago nochako, kata kamano nodogo kwamo dweche 6 bang'e nyaka ne chake ka tingni manitiyo godo bende sani okwamo kama ne ojwang'ie. Jopiny manoloso e skund praimar ma Osodo kama jopiny osebedo ka jotie e kinde mag sirikal mondo yoti chenrono. Kochakore gi location mar Kubuya kakoro biro e location mar wang' chieng'. Koro kogigi e kore ochung' ne gidhi ni pi ne ng'eny, to waserito nyaka ne gidhi manyaka sani. Wakwayo ni ka giyie to gichopnwa chenro ni, kata ka ginyalo yawo kama pi miriu donjogo e nam, kinyalo yawi chodho igolo lopego nikech pi mapong' pile pile gi gik mipuke nam gaore osemiyo dinore. Seche ma ji odak kar ka